chenro mar migago. Jogweng' ne omonjo dala moro e gweng' ma Nyamuoso mane Ugunje e kaunti ma Siaya ka gimanyo nyako matin ma higni 3 ma gichich ne odonjo e dalano ndalo 6 mokalo. Nyathino ma nyako ma nyinge Candice Aurelia nyocha olal kendo jogweng'go chich ne oteke bang' limo dalano. Jonyuol wacho ni ne olimo dalano e kar saa 2 mar okinyi kendo ma otedne chai ka gikone ok ne owinj ndache. Obila ne ochuno mondo omi odonjre mar reso familiano mane jopiny goyo piks ne dalagi kendo mangimagi ne ni ok kama kare lwet jogweng' mani kod ich wang'. Obila ne omakogi kendo chwalogi e tesend obila ma Sigomre ne nonro matut. Zote tumekaa hapa na hakuna sub chief na hakuna chief. Tupatie hapa. Enlit kuomwa kaka jonyuol kuom lalo nyathi miluongo ni Candice Aurelia ma ja higni 3 en nyako. Nolal chieng' tich ariyo tarik 10 dweni kar saa 2 gokinyi. Wasetemo manyo nyathini to kaluwore gi min mare nikech nyathini nolal ka ni skul naonge. Koro kaluwore gi wach manayudo kuom min mare, nyathini nodhi tugo ka jirani to jirani owacho ni nyara ma Candice ni nonyiso joweteni noduogo dala ir min mare. To kaka nowuok no pok onene nyaka sani. Norwako nanga marachar gi sweta ma blue. Sweta no noyud kowiti tiend aora to akia ng'ama nowito sweta ni. Wasetemo manyo kony koa kuom assistant chief mok konywa. Kuma ne nyathi olale en kuma ne odhi tuge e kaka ng'eye. Koro ok ang'eyo ni askari dwaro ang'owa, akian kata gidwaro hongo mondo eka gi mag suspect, ok ang'eyo. Polise mantiere kuonde gi osebiro to pok gikonyowa nikech kaka ne gibiro gin relax stand girono many gi kae gi kacha. Office mar administration kochakore kuom assistant chief kadhi mbele ACC DCC wakwayo kama untiere konywa uru.